gikona ni o gigo beruto wacho ga wacha to kotim. Agombo winjo ng'ama wacho na wacha ni dhi timo moloyo ng'ama ne pok na winjo bende ne kia kata ni kabwach ni ga gikanyi. Koro an Sharon where I sit an kuma bede ni Ruto to gi kako dhi tata neno ni and then kendo kiwe mano the other thing Sharon atieko we have a president today, a president that is able to mulo mach ni katoliet kamano tanto we amaka gi kanyo king'iyo gik mosetimo nitie moko ma king'iyo ang'iya diri kibedo kidwa bedo beda ng'ama jadieri ing'eni housing kata mineno me jigo e kokoni the politics ema miyo kodwa bedo explained the motive behind this housing not housing levy this affordable housing affordable housing kata mna ukinyi makawuono benda nene gazeti chaka gima kwanata malo 1.5 mingado jotije mapachoka chaka gima it will be permanent nikech ntiere gowi makoro kanyo ketwa kaka collateral nikech time okwanya we mo but gima temo wacho en niya jatend pinywa mulo mach ni katarach kamano kata ka jopenya bro goko ni ketho na kisiasa to wanyisgi he once said no wacho chieng' moro ni beta abedi gadi